Vin Shitera achiel kachiel kowuok Kawangware kanomiyowa joloch mag shabiki wadhi nyime gi migago. Gavana ma Machakos oyango ni apaya ma Kinashasa Zebra Airways biro bedo moikore e bwo ndalo 30 mabiro. Wavinya Ndeti bende nojiwo jodak ma Mavoko ni apaya no sani igolo e lam chiegni rumo, kendo ne oloso kane otimo limbe mar nono chenro mar dongruok e kaunti ma Machakos, moyango ni nyaka sani sirikande oseketo tenge bajet mabiro neno ni oket dongruok e rang'iny mamalo. Jadak makono onyiso mor margi ka giwacho ni mano dhi kelo negi yot nikech apaya no osebedo marach kuom higni buora. Kilometers. Tunaona mpaka wapi uko mwisho, na hiyo nimeweka pesa ya kutosha. Hiyo kazi yote inaisha within the next 30 days. Tunaona hiyo pesa ya kutosha. Siniwaahidi mama ni mtu wa mdomo ngapi? Sio kwa mdomo ngapi? Jodak ma Nasuroi e ward ma